Kisumu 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 Pangkosea Nairobi, ke Mombasa. Omera dong best is the home. Oh, sorry. Home is the best. Why don't you Kisumu? Tari Kaboro. No bed Teacher Beach. One kumilungo name Carovine Hotel. Obambo. Jo Bambo Makobai. Odongo swag madarao. Parne donjo to yue mukalo. Mana mi ariyo gi prabich. Ya enya sembo. Ini enya sembo. Tari kochi kudu marapar. No bed Saturday. One kumilungo ni Gallins Club. Kisumu kibos. Ki odongo swag. Erneno enya sembo. Chieng no donjo ogore piny mokalo mana siling 200 kende. Kik bai, parni magi shows mokwongo modongo swag dhi wacho Kiswahili manyocho yago Mombasa. Odongo swagi. Jok mane chwake budho gin kacha MC Otamo wang' mogo. Omera.